8.5 dhi e weche mag nyiewo chiemo. Tiende ni seche ma wan gi oro ni koro ng'ato nyaka ti ndalo 2 kata ndalo 3 eka oyud pesa monyalo chamo kuom odiochieng' achiel kata odiochieng' achiel gi bathe. Tiende ni jo onego bed ni puro kendo yudo nweng'o sa asaya ma koth ochwe kata wan gi nafas machalo kaka Yala Swamp monego bed ni miyo jowa nweng'o e yo mar agriculture kata food production. Bende iwacho maber ni ok mana piny Kenya madhi piny e weche mag kiuchumi. King'iyo World Bank kata IMF predict ni e higa mar 2023 ni wanyalo bedo gi recession. Tiende ni dok piny mar weche mag nweng'o e piny ngima. Wa project ni e higa ni nweng'o mar piny mangima kata GDP global GDP dhi dok piny mar atamalo 2 mosebedo ga ko odongorego. Tiende ni ka Amerika odok piny kata pinje maoko bo odok piny to Kenya be nyaka bed gi nafas ni dhi chandore e yore mag nweng'o. Koro gima dwa jiwo japiny ni kin gi nafas mar puro puothi matin, kin gi nafas mar loso giri matin manyalo kelo ni nweng'o, to itim chon nikech wadhi e higa matek. Ji nyaka tuyo okanda mok waywak ne sirikal kende. Sirikal nyalo bedo ni otemo keto mise manyalo konyo mondo ger uchumi, to ng'ato ka ng'ato nyaka koro jiwre kako oyudo nweng'one. Erokamano ahinya kuom jiwo jogwa, kata mana kamano mano paro makare Philip. Kata kamano wachni mogik nikech sama yo wang'wa, wachni mogik intiere kaunti ma Kisumu kaluwore gi thundu wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano maduong' ahinya Sharon kendo Ramogi TV. Wagombo na kuwa ne jo dalawa, jo oganda Luo hawi maber